Kawuoke weche mag arita kwe ma timore Turkana nyakora mongi wadonje weche mag siasa. Jalar Komted piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua oduoko kisera mar gi mar ombulu e aluora mar Gor Kenya. Odinga oseyo mokalo weche ma osebed kikiro gi jalup jatend piny William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza e kampen magi komedo ni gichome tir kendo giwe gawo jatend piny gi weche mibayo. Bende gisingo kedo kod mibadhi masani okwako pacho ka gisingo duoko mwandu moyudi e yor mibadhi ne jopiny kaka achiel kuom yore mag bero ngima jo Kenya. Uhuru Kenyatta is not on these elections. Wachana na Uhuru. Uhuru naenda nyumbani. Angaliana na Raila Odinga na Martha Karua ana kwa ana. Hawa jamaa hawafai hata wasimame mbele ya Kenya. Tunataka kuongoza Kenya. Kenya kiingia kwa mkono ya watu, mtajuta miaka na miaka. Kwa hivyo sisi ni wakombozi. Na nia yetu ni kuunganisha Kenya na kuleta huduma. Wanathika, mtatukubalia, mtupatie kura zenu kwa roho safi. Mnamjua kinara wangu, mchapa kazi, mpenda wa Kenya miaka yake yote.